Mago motende gi weche mag ohala. Jatend piny Kenya William Ruto otimo limbe mar chuo wang' e chenro mag gedo mag udi ma nengogi ogonyore e gwenge mag Bondeni e kaunti ma Nakuru. Ruto manoten kod jodito mamoko e piny owacho mare kod piny owacho mar kaunti ma Nakuru owacho ni tend counties 39 e pachoka osegolo lowo ma opuodhi ne chenro mag gero udi ma kamago. Okoni gedo mag udi ma nengogi oyweyo biro dhi nyime kaka ne osingo e manifesto mare. Tumesema tutajenga nyumba 50,000. Hii nyumba iko hapa ni nyumba 600. Hii ni nyumba 600 peke yake. Hapa Bondeni hapa kwenu tuko na mashamba ya county, tuko na mashamba ya serikali karibu ekari 30 40. Hapa Bondeni peke yake na sehemu hii tutajenga nyumba zingine 5,000 zenu.